Mana kamano nyakwaro mgaju wangu kinyi majabera chientere kapaga uchiel dwe mara paga chiel higa mara alfario giprario koda ario. En gino mara ni iru pinya eyo makare. Kamora mora mineno wabede ni iwuoke tungnam lolwe tungnam chumbi dhogo sieko. Nyaka wuotho gik migori. Arwake chendo maru penye ni machiegni. Nyinga Sharon Ngao. Oyaore nyakwara Ramogi wanga kamora mora maintiere okinyi makawuono. Ageno ni Ruoth Nyasaye omi ng'uono kendo mi ngima makare kata ngima manono mar mondo mi ine odiochieng' machielo. Kawuono en chieng' tich adek. Chieng' tich adek wacho ga ni en WCW. Kamora mora maintiere idhielo kata ipako nyadendi mane machiegni e chenro marwa mar piny. Nyinga Joyce Odura. Joyce musini misawa ichonare. Achiu makare Sharon Toin. Amba chiu makare. Wagone Nyasaye erokamano miyo wangima manono wantiere kae. Pile ka watieko chenro to wangiso joneno marwa no riti masani wanero odiochieng' makiny kar wuotho yie. Erose yie koro wakelo chenro mar piny okinyi makawuono. Dongen gima ber nikech sani ng'eni nitie joma nok oneno odiochieng' makawuono, joma no to otieno mana piny rugo otieno makawuono. Bende nitiere jok ma dende gi lit, ma bende nitiere ute thieth. Wagone Nyasaye erokamano nwaneno odiochieng' makawuono kendo wan ka mar kelo ne nyikwara Ramogi chenro mar odiochieng' makawuono. To bende weche mathoth notimore kata midhiambo manyoro ne wawinjo lipot moro mar oda orofa ma bende noruombore piny e kar dak ma Kasarani manobore Nairobi ka. En lal maduong' ahinya kalore no orofa ma kamano ruombore piny. Nitiere jomoko kata chenro mag reso jomoko podi dhi nyime. Chenro ma bende ang'eyo ni pod wabro luwo ne joneno mago. Weche no orofa ma kamano na nitiere gi orofa 7 to noruombore piny e gwenge mongere kaka Seasons mano Kasarani nyaka sani. Chenro mar manyo ji nikech pok oyange ni ji adima samoro ne orofa makamano manuumore iye samoro noiko. Nyaka sani en report ma bende obiro bedo kwalu ne nyikwara Ramogi mar mondo mi wang'e chal mar wach makama. Nyakwara Ramogi ponono ni intiere ne gwenge mag Seasons mano e kar dak ma Kasarani bure Nairobi. Be nyalo mana nyisowa chenro mar wach, chal mar wach nyaka gi sani chalo nade. Kokamano mos ahinya ne jogo eko bende noyudo masira makamano. Joyce Odura kawuono ke chieng' tich adek chenro chakre sani. Bang' ma nyakwara Ramogi dhi kelo ni weche manyien. Bed gi ng'eyo ni nang'o motimore otieno mana piny rugo odiochieng' makawuono. Bang' mano Joyce Odura dhi donjo kod nonro mar gazet. Kaka pile nyakwara Ramogi ka walidho gazet wabedo kod jafwambo. Kawuono wabro bedo kod jandiko ka bende bro nyiso ni ang'o momiyo gindiko kaka gino magiketo oboke mokwongo ka achiel kod gino magiketo oboke mogik mar gazet ma bende gindiko. Walidho ni alidha moko kuom gigo ma bende omi peka e gazet mar Daily Nation ka achiel kod The Standard. Tok mano tabro donjo e twak mokwongo e chenro mar piny. Twak mokwongo nyakwara Ramogi okinyi makawuono wabro twaka kotudore kod paro mag jod bura. Jod bura osebedo ka chwalo paro mopogore opogore kata moko kuomgi osewacho ni gidwa biro kod bills mopogore opogore maponono kokale od bura kacha to ginyalo bedo chike pacho kae. Sharon ni paro kamano nitiere jod bura ma Kuria East mano marwa Kitayama. Nyaka sani odwaro ni omed counties abich. Counties ma bende ibiro pogo kowuok e counties mamoko ma bende nyalo miyo kwan counties mantiere pacho kae medore nyaka 52. En wach moro matek. Abende wacho ni dibed ni counties ma bende idwaro gol. Naneno kuom ranyisi odwa ni Kuria ogol e county ma Migori. Wantiere gi Teso ma bende odwaro ni mondo gol kowuok e county ma Busia gi mamoko. Paro makamano kata kamano wacho ni nitiere kata mna jodak dhot mopogore opogore ma bende they feel marginalized. As in gineno ni jodak ramna jodhot mamoko ok miga okang' kata mana oteku makare. Gineno ni ponono dhoudi moko madongo omuonyo gi koro gin bende gidwaro ni gibed kod duol ma ponono wach makamano kotere od bura. Wadwa mana twak mar mondo mi wang'e nang'o momiyo jod bura biro kod paro maket kod ma. Bende nitiere jod bura moro mar UDA mane dwaro ni ogol oko presidential term limit kata term monego bed ni jatend piny Kenya tiyo gode pacho kata wacho ni ok onego bed ni en terms 2 to nego bed ni ing'iye kaluwore kod higni ma ng'ato nitiere godo. Kata kamano moko kuom jod bura mag UDA to gwenyore paro kode. Kata kamano paro makamano wakia ka bro chope do nyim od bura kacha kapo nono chopo tang'eyo ni jod bura biro twak e wiye mar mondo mi wane gigo ma bende gibiro wacho. Mago kachiel kod mamoko mathoth matimore od bura nyakwara Ramogi emobo twake kochakore saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. To kaka pile chieng' tich adek ka setieko twak to koro adonje jikon
Atedo. Kawuono ilo tedo nango. Okada wacho Sharon, adwa mani mondo miji muluma. Sani en gokinyi, inyalo miyo jomoko ok dhi tich. Wacho ni we ikra ne kaka Joy sang tedo kacha. Kotedo to amba tedo. Chieng' tich adek miketo waga tesera. Inya gi umwa. Aka kumwa bede. Wan do wacho ni wan wanyalo bilo. Nyaka Ramogi Juang to bilo mana gi wang' Joy. To bende ko bilo to puonjore ketedo kit chiemo mopogore opogore. Tok mano tangwa donje mbaka robo Sharon. Mana kama nyaka Ramogi Juang koseromo saa adek mana kaka pile wadonje kidieny mar mbaka oromo. Parni chenro mar mbaka oromo wachalo gi chal mar fuambo. Chal mar fuambo wakelo ni gik matimore odiochieng' ma kawuono. Bede gweng' miwuoke kor tunge mopogore opogore. Ibedi gi ng'eyo ne nang'o matimore odiochieng' ma kawuono rombe mopogore opogore. Bang' mano abiro bedo ka donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Juang adwa ni wago mbaka ahinya kaluwore gi ratiro mag nyithindo. Korka kori bende iparo ni nyithindo nigi ratiro to ka gintiere godo gin ratiro mage ma bende gintiere godo ahinya ratiro e doho Joyce. E kinde ka kinde kata mana kiseneno nyithindo kitere doho bende gintiere kata mana gi joneno jogo eko ma bende chung' negi. Mane mbaka ma bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo kwa goyo. Thothne kaluwore kod nonro kata kaluwore kod doho ma Machakos wacho ni nyithindo maderomo 300 moko kuom gi nitiere kod buche e doho kacha to gionge kod joneno kata jogo ma bende luongo kacha ni witnesses. To bende yudo ni nyithindo moko ponono ichocho ratiro margi. To jogo ma chocho ratiro margi kata e yor bembo gin jogo mantiere machiegni kodgi ponono gin wedegi. Chenro makamano jonyuol madongo wacho ni wachni ok onego bed ni dhi e doho, wachni we watiek kidala, giwacho ni thuolo donje ko. Otur ko koso tim nango, giwacho ni we watiek wach maket kod magino machocho ratiro mar nyathi ok yud ratiche kata bedo ni nyithindo duto nitiere kod ratire pacho kae. Mana kamano nyaka Ramogi Juang keni pachi kaluwore gi thor wach mabende wantiere godo chakre to kwa mar mokwongo nyaka mano mar ariyo kaka pile ote magwa mag lai machuok ni nono iyoyo mano ioro nu mana ote machuok namba na 3 mbui mar Facebook kaka pile iyudo achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda bende fan page mara mano mar Facebook iyuda Sharon Ongao, Twitter @Sharon Ongao. Nyaka Ramogi Juang inyiswa ni neno waka intiere kanye tichwalo pachi kata penjo ote moramora ichwalonwa kacha kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Machiegni nikech ma en rupiny. Koko mano wa idthondweche. Mtu mmoja tu ndiye alipatika alikuwa juu na majirani ndio wamepika nduru ndio akaokolewa. Lakini wengine wako ndani na hatujui wako sawa ama kunaendaje. In 2020, the country reported for 2,000 new cancer cases and 27,000 cancer-related deaths. Being Raila's daughter is a disadvantage because they don't want to see what I'm capable of doing. They don't want to hear that. They don't want you to walk through the door, certain people. Mana kumanya kwa Ramogi Juang kamura mura mintiere machiegni weche manyien kinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Wachakanga koda weche mag masira kama ji makwan gi pok oyangi. Luro nitiere ni owito ngimagi bang' od orofa 7 mane podi gero ruombore piny e kar dak ma Kasarani Buore Nairobi. Kata kamano chenro mar reso ji pod dhi nyime ka itayo gi jokeda gi masira mag apuya. Hii si mahali safe sana. Saizi ndio mnabii. Mtu mmoja tu ndiye alipatika alikuwa juu na majirani ndio wamepika nduru ndio akaokolewa. Lakini wengine wako ndani na hatujui wako sawa ama kunaendaje. Kama na tafadhali mahali huko toka kwa ofisi. Wacha kudanganywa. Toka kwa ofisi ujue watu wanaumia hapa nje.
Nyakwar mgajuang maneno rofa mabende lurumore piny otieno manyoro e kar dak ma season mantiere e gwenge mag Kasarani. Nyaka sani wabiro mana yango ni kwan mag ji mabende no resi gi mapoko resi ginadi mana ka reporters magwa mabende biro bedo ka chopo kanyo biro bedo kalikonwa. Kokamano kapod wadhi nyime gi weche manyiena en ni midhiero pod luwo commissioner ang'wen mag IEBC mayande onenore ka gima ne obalo gi jowetegi e kinde yiero maduong' ma okalo. Koyo moka ng'wen koro ochwali od bura mar dwaro ni ogolgi e apisi buwirani ne gigwenyore gi dwaro mar chik. Simfros Okinda nigi lerno. Bang' yiero maduong' mane opong' kod ywaruok maka gi kacha e duol mar IEBC, jo Kenya moka kwayo mar dwaro ni gole apisi commissioners ang'wen mag IEBC. Commissioners go tingo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi. E kwayo go giwacho ni commissioners ang'wen go noketho chike mapachoka kod chike matayo duol matayo yiere pachoka IEBC e balo kod commissioners mamoko mane gitiyo godo. Kwayo mochwal kod duond bura mar Republican Party dwaro mondo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi ogole apisi kaluwore ne giketho katiba mapachoka kod chike mamoko matayo tijegi e IEBC. Giwacho ni commissioners ang'wen go nodhi ataro mar chik e twak gi jofwambo ni gionge yie kod duoko ma jakom Wafula Chebukati ne dhi lando. Republican Party bende wacho ni timo kamano commissioners go norem nyiso adiera e tijgi kod bidhruok e apisi magitiye ataro mar pen chike 73 kare mar achiel. Republican Party wacho ni timo kamano commissioners go norem nyiso adiera e tijgi kod bidhruok e apisi magitiye ataro mar pen chike bedo gi paro mar loko duoko mag yiero kotenore kuom achiel kuom jolar komno. Bende Thumbi wacho ni commissioners go noketho chik e yie mondo godho gibor kendo yie kod wach mar duol mar NSAC e loko duoko mar yiero go ataro mar chike mapachoka kod mago matayo duol matayo yiere pachoka IEBC. Thumbi wacho ni commissioners go bende noketho chike kod duoko mar yiero magin giwegi ne gikonye tayo kendo nono. E yie mar loko duoko mar yiero no, commissioners go no yie mar loko pach thoth oganda mapachoka ma en ataro mar chike mag telo kod ratiro kod mago matayo apisas mag piny owacho e pachoka. Bende chiwo wach maket kod mano mane ochiw kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance en ataro mar chike mapachoka. Thumbi bende wacho ni commissioners go norem luwo chike matayo nono chenro mar yiero, kwano mbulu kendo lando duoko mar jatend piny. Kwayo mar adek en mar Geoffrey Langat. Langat wacho ni timbe mag commissioners ang'wen go noketho chik namba 3 kare mar 2 namba 81 mag chike mapachoka kod chik namba 26 gi mano mar 30 mag chike matayo IEBC. Kwayo mar ang'wen kendo mogik en mar owuor Steve Geri. Geri dwaro mondo commissioners go gol kuom ketho chik namba 3 kare mar 2, namba 10 kare mar 2, namba 81 kod namba 88 kare mar 2. Komiti mar od bura mochung' ne weche ratiro kod chike koro nitiere kod dala 14 mondo chiw ripot ne od bura ewi kwayogi. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okwayo jo od bura mondo obed motang' e kinde twak ewi kwayogi mowacho ni nyaka ng'i malong'o kendo non maber. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwar mgajuang kopogre gi mano en ni od bura ni odhi nyime gi dayo dhoji ma owal ne lemo mag jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Maka to doko ni doho to ne riko segolo chik matamo kamiti mar od bura dhi nyime gi chenro no. Mana ka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero riwruogo kinde mar LSK wacho ni listi no odewo mana dhoudi mamoko kama moko owe oko. Kata doko ni od bura donjo odiechienge mar 3 e piedho jogoro mongirore. As a committed member of this committee, and I beg you to achiedhnade chalo ka gima omako chik mane ogol kod doho mamalo madwaro ni od bura ochung chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe. E barua mane ochwo e kogno kod jang'ad buche Nzioki Wakamau okoni mondo chung chenro mar piedho listi mar ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore kod od bura. Kang mar do biro kalore kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK mawacho ni listi no ne ok ochopo dwaro mar katiba kaachiel kuom weche momi peke burano en rem chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Kata kamano chik mane ogol kod do ne od burano chalo ka gima olwari e lwanda kaka miti od bura nodhi nyime kod tije mar piedho jogo mane osechopo e nyime. What are you doing to attract these companies to come to Kenya? Kamiti od bura marango weche mag ohala ne odayo dho Alfred Kombudo kod penjo mamulo lai mag chiwo omenda mag jok mayuto gene piny kata hustler funds. When it comes to youth and women trying to participate in the hustlers fund and what measures are in place for this, as the chair correctly says,
This is a function that is within the core responsibility of the State Department for MSMEs, who will be basically responsible for this fund. Ekaisechego, Committee Odbura Maranga Rita Kwe Motelne kod Nelson Koech, Yoketo Dr. Abraham Korir, Ekodo Penjo, ahinya to chwalo jolweny mag Kenya pinje ma oko kaka mag Somalia kod DRC. You are going with the ministry that is involved in a lot of security items. Many times those contracts are being described as items that are purchased on secrecy contract. Credentials, to Somaliland. You wanted to organize Somaliland. What measures will you put in place to ensure this kind of things doesn't happen? The goal of our policy, the goal of our foreign policy is to project, promote, and protect Kenya's image and interests globally. Committee no bende ochiwo thuolo ne Roslyn Juguna mondo ler lony mare mar loso lwasi makare ne jo Kenya modak e pinje ma oko. You remember I will call it the Miguna situation, where you are aggrieved, you are a Kenyan, you cannot address your issues, you cannot travel. And before 2010, when you couldn't have dual citizenship in Kenya, then many women who left lost their dual citizenship. So these are some of the sort of gendered issues that we can speak about. Of course, we can speak about human trafficking and other such issues, again, which are gender issues. So labor and gender seem to travel together when we speak about diaspora and people in need of protection. Mitima moko bende odhi nyime kodayo dhoji mamoko maomigwele lemo mag jogoro mongirore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Nyakoro mgejangu pogragi mano, Winnie Odinga, ma en nyar jatenda Azimio la Umoja Raila Odinga, oseyo jogo makwedo gwelo mare gi ODM ne laro thuolo mar donjo e od bura mag pinje mag Afrika ma ugwe Iyala. Winnie wacho ni en kod ratiro mana kaka jakenya mora mora mar manyo thuolo no. Kata kamano ikruok timore mar yiero jokanyo mag Iyala, ma bende biro timore chieng' tarik 17 mar dweni. Kodong mana ndalo 2 kende to jod bura ma pacho kae yiero jod bura mabiro chung e lo piny Kenya e od bura ma Iyala. Chenro mar sero ombulu ma itimo gi jokanyo 28 mane owalo juma mokalo pod dhi nyime e kind jod bura. Achiel kuom ji 6 manyocha owal kod duond bura mar ODM en Winnie Odinga. Winnie wacho ni osebedo koseto ombulu gi chir. I speak to them even right after this. I'm going to go to Parliament to lobby. I've been in Parliament the past few days. I speak to them, and this is not an issue of political belief. This is an issue of representation of the country. Bende oseo jok mosebedo ka seyo welo mare. Komedo wacho ni en bende en mana gi ratiro mana kaka ng'at mora mora manyalo bedo gi dwaro makamano. Being Raila's daughter is a disadvantage because they don't want to see what I'm capable of doing. They don't want to hear that. They don't want you to walk through the door, certain people. Well, I believe, first of all, choosing to be a member of ODM is not something I picked because, I don't know, I'm Luo or my last name begins with an O. It was a very conscious decision after understanding what they stand for. And I believe I know how to represent them, and I shall represent them well, inshallah, if the vote goes in my favor. Winnie mabende enjata chenro maduong' mar kambi mar tudruok mong'ere kaka Brick House Council wacho ni entiere gi chenro mathoth ma ogeno chwalo e nyim od bura ma Iyala poni oyiere mar donjo e od burano. Enough of us putting so much emphasis on the political. You can pick all the leaders you want, but we the people, we're going to move on. We're going to move on without you. And the next time you meet us in 15 years from now, you're going to find a smarter African, a more well-equipped African, an African that knows you as good as you think you know us, and an African who is negotiating as part of a team and not you coming into individual countries and reaping and raping the land like you've been doing it. So for me, that's what I would be doing. Jod bura ma pacho kae chano yiero jokanyo 9 mabiro riwore kod od bura ma Iyala. Yiero matimore tarik 17 mar dweni. Nyaka sani ji 28 owal ne lemo makamano. 15 kawuok e kweth mar Kenya Kwanza, 12 kawuok e kweth mar Azimio, kaachiel gi ng'at achiel mochung' kar kende maonge duond bura. Sharon Ng'ao,
Ramogi TV, Nairobi. Nyakora magajuang jaten migao mararita kwe Kithure Kindiki koro singone piny owacho biro nyuando pach oganda ewi kaka ibiro ber bad migao mar obila. Kindiki ne olero ni lokruok bad migao no biro miyo obila tiyo e yo malong'o ka osingo ni obila ok ti godo e yor siasa. Kindiki ne osingo ni bad migao mar obila koro ikore mar tego arita kwe e thurka. Wach mar rochruok mar arita kwe pod imiyo piny owacho wich bar. Jatend migao mar arita Kindiki manorado gi jotend obila madito maok e gwenge ma pacho ka wacho ni sani grido kenge mag tieko njore e thurka. Tumepata habari ya kwamba kuna vikundi sio Nairobi peke yake, hata Mombasa na sehemu zingine, na tutahakikishia Wakenya ya kwamba tutafanya vyovyote vile, juu chini, mbele nyuma, lazima Kenya iwe salama. Etelo mokalo obila nenore mane siro kweth mag siasa gino ma Kindiki wacho ni ok bitimore e thuolo masani. Kadwaro mare eni obila otitije ma ok odonjore gi weche mag siasa. We will not allow any attempt to try and ask the police to perform political functions, including political functions of the governing party. We will not allow. Ikuo mar jamni makoro otimonewa gima holo mar Okak ahinya to kaunti ma Baringo gi Turkana, sirikal wacho ni koro seche magi kwano to gibiro rakre gi jokuogego matimata. Vile kuko na utovu wa usalama kaskazini mwa nchi kwa sababu ya shida ya wizi wa ng'ombe, na vile tumeweka mikakati leo na kuendelea mbele. Tutaweza kufika katika hiyo maeneo ili tuweze kupambana na magaidi ambao wanaendelea kuhatarisha maisha ya watu na kuwaibia mali yao. Kako kang mar bero tijo obila korido arita kwe pachoka, ogai mar obila Jafat Kome notimo lokruok moko e lemo madito mag obila. Nairobi County mabende sobedo kakale matek mokalo weche mag arita kwe kori biro tele gi Adamson Bungei mayande tiyo Baringo kaka county commander. Kome bende nowilo Munga Nyale mabiro telo ni chenro mag lokruok ka obila. Moko kuom obila madito ma olok gin kaka Boniface Maingi makoro biro chung'ne operations, Karashid Yakubu to biro ber jacha chenro mag gwenge kabad migao mar obila. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto ne oromo gi jotend migepe mage kendo podho chenro moko ma sirikal keto e tim karanyisi en mano mar chugo agulu, mano mar omenda mar Hustlers Fund. Agulu mar hola mage idhi yaw ayanga tarik 30 mano mar dweni. Koro oyangore ni idhi chiw e bwo chike. Kaachiel kuom chikego en neno ni hola matin mogik mabendi biro bed ka ichiwo en shillings 500. Ka hola maduong' mogik ma ibiro chiw en shilling 50,000. Mano ka irango nyalo mar jakaw hola e duoko hola no. Nyinyo ma idhi juogi e wi hola no en mar 8%. Jatend migepe bende opwodho chenro mar chuogo log tich mano mar jiwo johala mago matindo tindo mano ma idendo ni Center for Entrepreneurship mabiro bedo e pachoka kokalo e sir gi piny German. Chenro no geto neno ni rawere makwan gi ok tin ne 250 oyudo tiegruok e weche mag ohala mago matindo kod chuogo thuolo mag tije mok tin ne 50,000 ne jo Kenya. Romo no bende oloso e wi weche mamoko moriwo koda ka kedo kod tuo mar Ebola. Nyakwara magajuangi wach mar romo mag jotend migepe mabende nobagoro mondo chieng' manyoro gi jatend piny Kenya William Ruto bende makelo wa giko mar weche manyien odiochieng' makawuono. Kata kama nyakwara magajuanga neno ka moko kuom bende oseyuore chenro makama. Parni chenro makama inyalo yudo achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV. YouTube bende inyalo yudo wa achiel kachiel. Onyango Kevin iwacho ni wuok nguku Kanyadoto iwacho ni semo ke kaka pile kod japuonj Marcelo Tieno Tom Jacob Okech ka bende oteni ne jonyi Kanyadoto duto en ni mondo uchop urwak romo maratipo mabende ndeko kanyo. Woda wasi boda bende iwacho ni ichio makara. Nyango mako pia Jagogo Katuma iwacho ni kaka pile isemol e chenro mar rupiny. Vitalis Ochieng wode game Karariu imbende iwacho ni Karariu
oru makare kendo uneno chenro achiel kachiel. Kok manya kwa Ramogi Juang gi kanyo yina mar mondo miaka uyo matin mabiro en nonro mar gazet gi nyawadwa Joyce Oduor mabende aneno kosekore yo makoni kod kocha kik dhi mabor. It has a Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kikidek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Duond mine osemany. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi. Elony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Moningo watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building wa network gi health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chieng' ngeso ka ngeso sa dek otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Oyaure kendo nyako Ramogi Juang kamoro amora ma intiere okinyi makawuono machiegni nonro mar gazet nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo ma en jandiko mwadwa lidho godo gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard mabende walidho pile pile mar misiso idhi nyiewo gazet momori okinyi makawuono ibed piny isom e yo makare machiegni ahinya Boniface Otieno nonro mar gazet. Erokamano. Boniface Otieno jandiko, ji nyalo pene ni indiko kanye. Erokamano Joyce kuom thuolo makende e Ramogi TV kae. Ago erokamano kabisa. Kapok adhi introduction mar nandiko kanye, adwa goni Nyasaye erokamano kuom yawonwa pinyno ne odiochieng' ma kawuono. Kendo ageno ni oganda onagi kuonde duto ma gintie, bombe ma Nairobi, Mombasa, Kitale, kamoro amora ma ji nitie. Waru maber kendo wasemako gimoro ma watimo. Anto ajandiko e gazet mar Nation Media Group kod Business Daily main kambi mar The Nation Media Group Nairobi kae. Andiko weche mag ohala.
Erokamano maktene ni nja ohala matuklu weche mag ohala winjo makare. Kamano. Kata kamano waneno gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Pile ka pile ng'eyo ni ka ndiko wach muketo ito gazet mokwongo en wach monego bed ni lombo wang' joneno e yo makare kata wach ma ng'ato koneno kacha to wacho ni we anyiewa ne gazet mar mondo mi adhi asom kalore ni wach ma kamayo mako wang'a. Ka wang'iyo gazede ariyo gi mar The Standard gi mar Daily Nation pa nang'o miyo ne giwacho ni thuond weche ariyo gi magiketo kinyi makawuono nikech aneno ka The Standard oketo kae ni penj maduong' mabende wanyalo wacho ni en tem maduong' mabende sani jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo tok ka jong'ad bura ne osechungo chenro mar piedho kata dayo dho jogoro mongirore mabende dhi mbele e od bura mamalo. Erokamano. Wach ni otek. Nyoro doho mamalo iluongo ni gi kisungu ni Employment and Labor Relations Court nyo chungo vetting process manyocha dhi mbele mar jolup jotend migape serikal masani kendo appeal nochwal mbele kod the Law Society of Kenya mawacho ni puotho mar jogi ok nyal dhi mbele nikech number 1 gimiluongo ni gender balance onge list mar ji 51 ka. Number 2 yudhe onge list ni. Number 3 joma mine list mar ji 51 joma mine gin dhano 11 kende. Matine ni onge two-third gender balance. Two-third gender balance onge. To two-third gender balance ni wach en wach mosewer kabisa Kenya kae. Akia gimomiyo wach ni bedo pile ka pile dhano puuza mara ng'wen iwacho ni list ni oken balance in terms of regions. For example nitie nominees 13 mawuok e hoho mar Okak Kalenjin community to be specific. Nitiere nominees kendo 13 mawuok e Got Kocha. Koro Law Society of Kenya wacho ni wach ni nyaka chungi mondo wadoge drawing board list manyien mondo olosi ma or take into account weche gite gender balance, youth representations, marginalized communities kod weche machalo kamago. But anto nya buok sana nikech despite ni doho nyo kelo amri bo wacho ni puoth mar jogi ochungi bunge to nyo dhi mbele. Mano bende makore kelo nikech kaluone ni bura makamano nego bed ni winjo tarik 21 mano dwe mar 11 higani. Penje ni koro jatend piny Kenya William Ruto bende obiro yie ni chenro makamano ochungi mar mondo mi sirikal mare kik dhi mbele kod tiyo kose en bende obiro mana dhi ataro mar chik mar doho kaka jal mano kao loch e lwete osebedo katimo. Wach makamano neno komi peka e it gazet mar 4 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. Aka bende wacho kae odiochieng' manyoro ne waneno ka kamitino mabende ochung'ne weche kamiti mano mar wechego mag lweny odiochieng' manyoro nodhi mana mbele kod dayo dho jogoro mongirore mabende nonego bende gidayo dhogi ka giwacho ni gin pok giyudo oboke moramora mabende nyisogi ni gichung chenro mar dayo dho jogoro mongirore. Correct. Joyce, wach ni en wach matek kabisa kendo serikand moluor ker marwa William Ruto kendo yudore kama kizungu wacho ni Pandora's box. Omiyo koro nyaka to giamua ni gidwa luwo chik koso gidwa luwo chik. Magne options magin go. Number 1 claims mokonyo giwacho ni an pok wabedo served ga tinde pinyo biro digital. Judgment ama ruling wuok ga court to immediately ma judge otieka ni to bed ioro nigo electronically. Koro gimana nyalo wach ni jatend piny moluor William Ruto yudre kama tek mokalo omiyo to nyaka koro ano amua to amuzi mokawe weche machalo kamae ema biro miyo jopiny biro amua niko chopo 20 after 5 years 2027 gibiro yiere kendo koso kibi yiere en jatend piny mabiro luwo chike koso kibi luwo chike. An gi kokora abed ni an one of the osiepene machiegni to anyalo kuodhone ni jatelo luwo chik okotami bedo jatelo maber kendo gie wach ni an to gi kokora anyalo wacho ni Law Society of Kenya gin kare nikech ne kata mane list ni owuok ngur maduong' ne nitie dhano ne ywak kabisa to kara Kenya ni ok en mar dhano 40 kabila 40
dang itimri nadi mikawo dhano nominees 13 mawuok e hoho mar okak, tikawo nominees kendo moko 13 mawuok Mount Kenya kocha, kasto modong'o ti ipore ni wan kaka joluo Nyanza 2 moko, mano wach mise mana tieko. Hapana, wabeduru joma beyo. Kendo anyalo wacho ni anyalo advice jatelo maduong' ni olu mana chik mondo gima katiba wacho ama process malong'o ema mondo miyo olu e wachni. Mana kaka iselero kanyo bathe kanyo bende wechego ma bende omiyo ochung' chenro ma kamano bende oler kanyo yo makare mane ito oboke mar 4 kaluwore kod wechego no ok ochopo dwaro mar two-third gender rule, rowere onge kacha, ka bende joma thoth ma bende noyier kaka jogoro mongirore wuok. Wanyalo wacho ni thothgi wuok mane oganda dhot achiel to mamoko owe oko. Ka wadhi mana mbele mapiyo piyo Boniface, ito oboke mar 5 mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono, nyaka sani ogai manyien mar obila kata Inspector General mar obila Jafet Koome nyaka sani ne oromo kod mago obila mopogore opogore kata jotend obila mopogore opogore, kinde ma bende nyaka sani gitemo mar rido chal mar arita kwe pacho kae. Ahinya kwaseneno nitiere gwenge mopogore opogore nyaka bore Nairobi ka ma chal mar arita osebedo ka rochore, jopiny osebedo ka ywak matamra gi nono. Correct. Anyalo wacho ni serikal mar Kenya Kwanza ni odonje tich to oyudo changamoto mang'eny kaka drought, insecurity, arita mar kwe maber osebedo ka onge, kendo wach mar koso mar bedo arita kwe maber Kenya kae osemiyo jogi changamoto maduong' sana. Wachore maling'ling' wacho ni samoro polise ni e gima waluongo ni ng'anyo mamuol. Lakini jatend arita kwe Kithure Kindiki owacho ni polis en ng'atno mak nyal dhi e ng'anyo mamuol. Lakini anda dwa challenge jatelo maduong' kang'ise ni polise bed gin mana dhano. Sama masilahi mage ok orang maber, iye nyalo wang'. Usenono cases ma polise, for example, gimoro chwanye gi jaode, to kawo mana bunde to chwado go jaode, to kawo mana bunde to chwado go nyathi. Kasto endo bende dhi onegore. Koro number 1, nyaka jogi warang kaka gidak maber. Polise nyaka warang kaka inyalo gerngi ute mabeyo. Police o share ot dhana beach. Iyudo ni polise ji abich to gin gi families gi share ot. Hapana. Magi weche ma nyaka rang. Polise, msara ma police nyaka rang maber. Jogi ochul maber. Emomiyo ko chulgi maber, ana believe ni ko chulgi maber to badhi moko matindo tindo kata 50 magi kae barabara gi gibro werego. Kendo wacho ni magi weche ma nyaka rang kabisa, emomiyo magi weche ma nyaka rang kabisa mondo mi arita kwe mar Kenya ka obed maber. E wachni kendo gima nyalo wacho en ni changes mineno ka timre arita kwe mineno ka osebedo maonge Kenya kae gie sani. Samoro kidek bedo ni nyochi neno gima nyocho timre mbele kanyo, polise madongo dongo e DCI kocha nyocho chwal mbele, to jogi gin go siepegi, to siepegi ni e police force kae. Samoro siepegi gie mo intersite jowetegi to ng'anyo. Mar mondo mi gibed gi ng'anyo mamuol. Correct. Koro magi weche ma nyaka rang maler kabisa. Yes. To bende kata jatend migawo mar arita e pacho kae Kithure Kindiki nowacho ni koro nyaka sani obiro weyo wuoyo kuom osebedo kowuoye ni koro nyaka sani gibiro dhi e gwenge kama bende maundu mopogore opogore bende itimo kod jonjore pacho kae, kowacho ni nyaka sani gibiro chako timo pedha mager ahinya ne jonjore pacho kae, ka bende wanyalo wacho ni ochiwo negi siem mager ahinya, kowacho ni nyaka sani gibiro negi ponono ni in janjore oko kacha sani sirikal ok biwei, sirikal biro kawo ni okang' mage, to bende wacho ni okang' mibiro kawnegi en okang' moluwore kod chik kata moluwore kod katiba mapacho. Kaka wadhi mana mbele mapiyo piyo, adwa ni wang'i wach mantiere ito boke mar 9 amano mar gazedni mar The Standard. Ito boke mar 9 nyaka sani koro od bura mamalo amano nyaka sani oseyudo, wanyalo wacho ni giseyudo petitions mabende no chwalnegi madwaro ni othich oko commissioners 4 mag duol matayo weche magiere pacho kae IEBC. Wanyalo wacho ni gin commissioners mabende no bedo kod pogruok e paro kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati ahinya to e kindego mag yiero kata e kinde mane lando duoko mag yiero mag dwe mar 8 higani. Anyalo wacho ni an gi kokora to gima chalo kamae nasenene no bro biro. To nasenene ni bro biro nikech magi commissioners manawacho ni duoko mane chairman mar IBC olando gin ne giego. To anyhow marach ni
mae timre seche ma chairman mar IBC duol maduong' matelo ni yiero Kenya kae moluor Wafula Chebukati be dhi retirement dwe higa manyien. Koro akia ni kama otimore to vacuum moro dhi bedo e IBC kae machuno ni nyaka kendo wayier joma nyien matayowa. Petitions ang'wen gi kalero ni nyakore Mogajwang' matin. Petitions ang'wen gi wacho ni jogi ne IBC commissioners ang'wen gi motel ni gi wantiere kanyo kod jalup commissioner mano Juliana Cherera, wantiere kanyo kod commissioner Francis Madenga, Irene Masit kaachiel kod Justus Nyang'aya. Yes, wachore ni nek gi uphold the constitution. Mar ariyo wachore ni nek gi luoro office magitiye gin some allegations moko ang'wen kamae. Wabro neno gima bro timore, but gima nyalo lelo nyakwara Mogajwang' en ni ponono ni Justice and Legal Affairs Committee approve wachni to a commission of inquiry bro bedo formed. To ka commission of inquiry osebedo formed to commissioners ang'wen gi ibro ngisno step aside, gibro dhi e yweyo matin. Kwa muda magidhi e yweyo matin no gibro yudo msara gi nus, ok chulgi full salary. President ema bro form commission no, and during that period gibro chamo msara nus kendo gibro dhi yweyo matin. Report mabro woki commission of inquiry, president bro act on that report after bang dalo maromo ka report osewuok igeno ni jatend piny Kenya moluor William Ruto biro act on the report no bang ndalo 30. Onyalo wacho for example ni anta pogora kodu commission of inquiry wachona ni maybe for example jalup chairman ema ne nigi shida e wachni, jadek commissioners adek modonka Wanderi, Nyagaya kod Masit apuodho gidhi mbele gi tich. Amo nyalo wacho ni commissioners ang'wen gi ayudo gi ketho omiyo gidhi dala gite, wabro yiero commissioners moko ang'wen to replace them. Mana kama nyakore Mogajwang' wach ma kamano mipeke ito boke maro chiko kanyo kabeni inyalo nyiewo gazet mar The Standard mar mondo mi isom matuta kotudore kod petition mabende od bura mamalo seyudo madwaro no thich oko commissioners ang'wen mag dul matayo weche magiere pachoka IEBC mabende ne obalo kod jakom margi Wafula Chebukati. Kabende kwa dhi chien ito boke mar 8 piny kanyo. Nyaka sani nitiere omenda no mano mar onego beni jolo jogo mabende yuto mar gene piny. Omenda no mabende iluongo ni Hustler Fund. Hustler Fund wageno ni jatend piny Kenya William Ruto biro sidha yanga tarik 1 dwe mar 12 higani. Kabende wach kae ni mano ken omenda manono. Mano wach mabende wach kanyo kod Regional Commissioner magwenge go mago hoho maroka kamano Mohamed Malim. Nadier ni contrary to the nini dhano ne paro ni Hustlers Fund mane ingeni en pesa mano campaign. Yes. Kendo dhano no mor kode sana kata na mor kode sana. Ingeni wang ni sirikal mabiro ni dimi wa pesa nono. Yes. To koro yudhe ponono no se chako ikore gi pesa to koro wanyalo wacho ni weche olokore. Weche olokore kendo kae kata story ni wabe wandike ko Business Daily kocha. Hustlers Fund ni the maximum maginyalo miye ne 50,000. Kendo idwoke gi interest. Interest mare en akwanata malo 8. Adwa ni ler ne nyakwara Mogajwang' kanyo makare wacho ni maximum minyalo miye ne 50,000. 50,000 ni mi ng'ata achiel kosi miyo kaka group kata riwruok. 50,000 ni inyalo miyo kaka group, ok chiwe ni individuals. Kendo nyaki identify biashara mibro timo kode ma serikal nyaka puodhi ni mae a viable business ma nyalo dwoko returns. Kendo pesa ni en pesa ma kaka se wacho nyaka dwoke gi interest men 8% annually. Kendo jok mane paro ni en pesa mimiye ji nono, hapana. Mae pesa ma serikal dhi chiwo to nyaka ing'e ni ki qualify bu kawe to nyaka dwoke gi interest. Ajiyo mana jogwa man dala kucha, yudhe mwan go, jok man die self-help group, maesa kikininde class, ama pesa ni obiro,
yikre motegno, ter application, ki qualify omiu pesa, kete biashara, dongruok e mwandu. Erokamano. Ka bende chenro ma kamae mano mar public participation kata mar sumo paro kowuok kuom jopiny kotudore kod omenda no mar Hustler Fund, chenro maket kod ma bende waneno ka odiochieng' manyoro notimore e county ma Kisumu. Mana kaka osenyis nyako Ramogi Tv, ka in ja ohala, ka in rawera, kinyalo bedo ni intiere kod paro maliw mar chako ohala, omenda ni mar Hustler Fund kik we yoko kalore ni an omenda mabiro jolo wego ohala e pacho kae. Kwadhi mana mapiyo piyo e ito boke mar 10 nyaka sani nitiere tuono mar kansa mabende nyaka sani osebedo ka wanyalo wacho ni kelo pek ahinya ne familia kata nyula mopogore opogore pacho kae. Ka bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migao mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Susan Wafula ne osidho ayanga kata noyawo ayanga romo mabende biro konyo e kedo kod tuo mar kansa e pacho kae. Nadir, kendo aparo ni ma is timely nikech tuo mar kansa ni to koro osebiro matek kabisa. Kendo kokwarango matut kaka wabiro konyo to aneno ka odhi hinyowa kabisa. An amor kabisa counties wa kaka machalo Kisumu. Amor gi county ma Kisumu sana. Moluor Ngire Anyang' Nyong'o temo sana dala kocha, kendo osemedo kelo mashinde mabeyo beyo manyalo konyo dala kocha. Kendo ana wuoyo mana kod governors mamoko mantie counties mopogore opogore ka Migori kaka Siaya kocha. Temie uru neno kaka unyalo kedo gi tuo mar kansa ni. Wach chieth en gima koripo beno wakawo ngima mar dhano, afya mar dhano okoripo beno wakawo e yo mayot. Sam ng'e ni ngima yako nyalo mondo Ramogi kae to wawuoyo go ganda makwar mawinjowa kuonde magintie seche mawinjowa kata neno seche magintie sani. Omiyo wacho ni your health is your wealth. Kendo an tamor sana gi chenro machalo kamae, kendo mashinde mang'eny oripo beno ni kelo Kenya kae. Chieth mar kansa koripo beno kotimore tibedo condemned to death. Hapana, nitie joma oseyudo tuoni kendo ne detect at early stages ba gidhi through the right process, mamoko gin cancer free sama wuoyo kodini. Omiyo gima biro konyowa en ni wa invest e mashinde masani manyalo konyowa maber. Nengo chieth sirikal kadwa konyo joge, nengo chieth kaka gik moko kaka kansa gi dwokuru chien. Wak ng'awo price mag treatment screening gi iketo malo kabisa. Familia makoro samoro kata survive gi $10 kende odiochieng' achiel, ento dwa yudo kure for example 100 mondo dhi screening one day, ok binyalore. Omiyo anta wuoyo gi jatend moluor jatelo migao mar chieth e pacho kae ni kang'ise ni mae to initiative maber, but going forward we need to invest into machines moko mang'eny, watergi sana mashinani kucha dhano tuo. En hawi marach pare Joyce ni jomoko tuo kansa to giketa ni gituo kansa. Gibiro mana ng'eyo dakika mogik. Dhano kia ng'ato tuo dhano to wacho mana gik ginono. To kara ng'ani ok odhi e screening. Ing'e ni king'eyo chon tineno kaka idil gi situation ni e time mowinjore. Je mang'eny wan gi cases ok adwa luongo nying ng'ato, but wan gi cases kata public figures mosedhi through the process ba ochango maber. Kama ni nyaka sani wacho ni cases go mag kansa mar thuno ka achiel kod kansa no mabako dhod nyodo kata dhod nyuol mar wakeini ema sani ng'eny ahinya e pacho kae. Ka bende okumba mar thieth mar NHIF e higa mar 2021 notiyo kod omenda bilion 3.8 e thiedho jotuo maderom 47,000 mago jotuo mag kansa. Ka bende higa mar 2020 piny Kenya noyudo jotuo kata nobedo kod jotuo mag kansa manyien mago maderom 42,000. Ka bende thoe mabende nokel kanyo kod tuo mar kansa to ne gin 27,000 mane higa mar 2020. Ka bende wacho ni e kaunti ma Nairobi ka achiel kod gwenge go makadho wath nam chumbi, tuono mar kansa mar thuno ahinya te kinde joma wakeini ema ng'eny ahinya e gwenge go mag Nairobi, Nyanza ka achiel kod Imbo mar Kenya. Kansa mamako dhod mar nyodo mar joma mine ng'eny ahinya, to kansa makamana ahinya omako jogo mabende odak kod kute mag ayaki. Ka bende gwenge go mag Kericho to kansa no mar duol kata esophageal cancer ema ng'eny ahinya e gwenge. Miyo sirikal onego bed ni goyo okang' makare ahinya e kedo kata e rakruok kod tuo mar kansa e pacho kae. Boniface adwa ni waket tenge gazedni mar The Standard. Mita nitiere wach machielo momako wang'e gazedni mar The Standard kapok wadhi e gazet machielo mar Daily Nation. Wach momako wang'e gazet mar The Standard en ni
namba 14 kacha kama neno kaka jamiluongo ni fraudster tinde giforge papers mondo giyudgo tije sama jomo qualify graduates to suffer. En wach malich ahinya kendo anta paro ni akiana ng'o mosetimore gi dhano. Migepe kaka marango certificates mag dhano Kenya kae nyaka gitim nonro matut mondo gine ni to ang'o marach. Gazeti wacho ni joma ng'eny graduates kata matiyo kuonde ma ji nitie kirango papers gi malong'o gin gik maonge, gin gik miluongo ni hotel. Ng'ato mitich en kata manager mari to ok onyal kata ndiko 2 paragraphs botiek. Gin gik manyaka koro ranga kabisa nikech Kenya kae miwacho ni josomo kabisa. To kara idwa puodhu nare kaka jomosomo sama ng'eny ji gin mana gi fake certificates. Aparo ni gima wacho ni samori sewinjo. Kendo tabu maduong' Kenya kae kabisa. Dhano dhi for forged certificate. Jok dwa somo. Kata mana mbalariany kuondegi. Dhano chaka somo matin ni after kata 6 months. Oseyudo certificate. Osewerego. Omiyo mae wach manyaka rang kabisa, otherwise aneno ka wacho mibugo moro mbele kae maduong' kabisa. Ka bende duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC nyaka sani koro osechiwo boke moro ma bende osechiwo wacho kanyono chiwo circular ne mbalariany ma pacho kae mar mondo mi ko tudore kod wechego mag chiwo certificates. Wanyalo wacho ni aoyaye maponono miyo jomoko bedo kod certificates mabandia. Ka bende oboke ni mar 14 mar The Standard oler kanyo yo makare gimomiyo jomoko tiyo kod certificate mabandia kata moko winjore. Ka bendi wacho kanyo ni tije mathoth dwaro ni bed kod certificates mamoko to ponono lony ma intiere godo to lony to tin. Ka bendi wacho kanyo ni kata kombe moko mag siasa miyiere ji moko kuom gi dwaro ni ibed kod rang'inya mamalo mar somo ma bende owacho ni iwacho kanyo no romore kod telo kata kom ma bende dwaro. Ka bende mana kamano bende wach ni bende nitiere apise moko kata mag sirikal ma bende dwaro ni ibed kod oboke go manyiso ni isomo ponono nyaka e mbalariany. Gino ma ponono miyo jomoko ka maling'ling obiro ni nyalo yudo tijno giringo mar mondo mi giyud oboke manyalo miyo giyudo tich makamano. Ka bende nitiere moro ma bende wanyalo wacho ni en yoma ma bende osebedo ng'iyo certificates ma bende gin mago ma opuodhi kod mago ma ok opuodhi. Wach makamano nyaka Ramogi Tv mipeke ito boke mar 14 to weche makamagi ema koro miyo jogo maponono nitiere kod certificates mag adiera ok yud tich, to jogo ma nitiere kod certificates mabandia maonge lony moramora ema sani koro yudo tich. En wach kaka ng'adi matin kapok watieko gi Gazette mar Standard. En wach malit kabisa. An ang'eyo nyithindwa kata wadewa mang'eny mo qualify Kenya kae ma dwaro mana gima ginyalo timo. To en wach malit nani nyathiwe gi odhi school botimo kata masters level to en gi certificate kana kani per sanduku kacha ok otim onge gima konyego. Emo miyo yudo ka nyithindo gi samoro gidhi e cases mag depression. Yudo ka samoro depression ni koro dhi ahinya, onge ng'ama wuoyo kod botimo ne counseling. Iyudo ka nyathi mosomo maber mi kaw pesa ni bi puonjo maber samoro commit kata suicide. En wach malit kabisa. Omiyo jogo mong'e no kodhi school wadhi uri school. Jaluo ok en jamibadhi. Jaluo dhi school maber. Jaluo ok en ng'ama ohero mibadhi, ok ohero shortcut. Jaluo en ng'ama dhi school maber to degree ne chato yudo maber to oloso gike maber. En wach malich kabisa kendo en wach malich kabisa kendo duol ma puodho certificates gi nyaka koro ne gima ginyalo timo mondo gikony go ganda joluo. Erokamano. Ka wakete tenge Gazette mar The Standard okinyi makawuono yo alidhane mapiyo piyo bende Gazette mar Daily Nation okinyi makawuono ka waneno thuon wach mabende omipeke Gazette mar Daily Nation okinyi makawuono. Gimiyo pek wach ni mar Cyrus Jirongo. Ang'o miyo wach makama imenya ahinya Boniface? Cyrus Jirongo kaka ung'eyo ne kata gie sani pod en politician malich kabisa. To gie higni mokalo ka bende en ng'ama lich kabisa. 1990, 1991, 92, 93 Cyrus Jirongo an ne pod athin but nawinjo Cyrus Jirongo nawinjo humbe nopogo ga 500 moro kanyo. En na gi pesa double ma kama ochope en gi pesa 500 mang'eny kabisa. Koro Gazette mar Nation omiyo pek wach ni nikech wachore ni Cyrus Jirongo nodhi e bengi miluongo ni Post Bank Credit ba oholo nodhi kawo loan e bengi ni. To loan mane Cyrus Jirongo kawo
notiyo kaka neno samoro loans ma ji kawogi inyalo tiyo gi logbook ama inyalo tiyo kod title deed. Koro notiyo gi title deed mar lo mokawogo loan ni. Loan manokawo ni ne en pesa mastin gi esacha, ne en gimoro 1.1 billion gi 1.65 billion. Billion 1.1 kod billion 1.65 gi higni ka. Ne gin higni mathoth diere ka. Kasto Cyrus Jirongo nochiwo title deed as collateral manokawo loan ni. Koro yudore ni title deed mane bwana Jirongo chiwo ne en title deed mar sirikal. Be isewinjo wach machalo kamano? Idhi kawo loan e bank to loan mikawo ni ikawo gi title deed mar sirikal. Kama nogole title deed mar sirikal ing'en ji kia. Koro pesa ni osebedo ka nyuol gimiluongo ni accumulated interest. Emo pile up bochopo sani billion 40. Ne gin pesa ma nokawo gin tranches. Billion 1.1, billion 1.5 gi billions moko kanyo. Ne gichopo kata billion 5. Koro pesa gi osebedo ka nyuol over the years. To gima koro mako dhogwa mogik ni ng'ani nodhi kawo loan e bank gi title deed mar sirikal. Lo manokawo godo lobno title deed nen mar sirikal. Matene ni en lo mabende ok nyal bedo auction. Correct. Ok en lo nyal bedo auction. En wach matek jocha neno kod odadhogi kod okwach kich EACC kacha nyoka osiepene moko manobedo implicated e weche gi moluor bwana Muradhe kod jok machalo kamago kabiluongo nying jomoko ka. But nyochi neno en wach kata EACC akian gidwa yalo kes ni nadi. En wach matek kabisa. Jirongo nogolo kure title deed mar sirikal mokawo odhi keto kaka collateral kokawo go loan. Dhogo moko awuoro kabisa ka gik machalo kama nyalo timore Kenya kae. But gima nyalo wacho en ni adiere mondo lu mondo the due process of the law should be followed mondo oyud kaka wach ni bedo sorted out mapiyo kaka nyalore. Ka bendi wacho ni bengi no mara Post Bank Credit en achiel kuom bengi madero 17 ma bende ne opodho mano e higa mar 1900 kaluwore ni ne nitiere josiasa mathoth ma bende ne siko kaka hola kata ne holo ne giholo bilionde kowuok e bengi makamano tok giduoki achiel kuom gidogero koro seyud Cyrus Jirongo. Samoro billions mane gikawo gimomiyo changie podho mar bengi ni nikech bengi ni chien kucha anyalo paro kata mana jonyuolwa babana ne nitie puonj taparo ni for example banks kaka magi mane chulogi kendo Post Bank Credit gi magi bengi mane tie chon mano nochung motegno kabisa to koro loans mosekawo kawe bengi gi politicians to duok gi samoro momiyo bengi ni nopodho. Akawa dhi mbele ito boke mar 4 mar gazeni mar Daily Nation okinyi makabuono nyaka sani koro nitiere jogo mabende awuoka wanyalo wacho ni gijo Raila kaachiel kod jo Ruto sani koro podi wanyalo neno ni gintiere kod ywaruok matin wanyalo wacho ni e od bura kacha inyako tudore kod lemo mabende gidwaro. En adier en ywaruok matek kacha e od bura kacha sana ineno wachi yala ni to koro okelo tabu maduong' kabisa nikech kata duond bura mar Azimio kod duond bura mar Kenya Kwanza final list mitero e od bura mar Yala kanyal wacho ni gisewinjore maber neno ka nitie intense lobbying koni gi kocha to mondo mi idhi kacha nyaka yud mana support maber to seche machalo kamae nyaka I reach out to your opponent be nikech in as much as party ni support mano kende okoromo nyaka the other side bende mi ombulu maber ageno ni jogi bro winjore an gima anyalo wacho gi kokora en ni wawekuru tero jogo mayom e od bura mar Yala kendo jogo mose serve Yala higni machien kacha to pok waneno matunda mar service margi jika elago ana wacho ni kikwaduoki sa osechopo manyaka wayier leaders mabeyo mondo mi wago kang maber kang mar dongo mbele kae nyaka wa invest e jogo politicians manigi vision mabro konyo wachien kacha ngat mabro payo no barabara e gweng kacha ngat mabro keto nwa stima ngat mabro keto nwa pi magi e jogo to jogi e sama gibiro nucha magi sama wuoyo cha magi kwayo ga kura seche go migo e kogno jogi leader marach ng'eya for example in Garambe for kata mana moro matin mana kor gweng kanyo tiluonge kaka guest of honor to dhi missing chieng' Arambe mago jok mawere urgo kabisa mano ng'eyo ni kisekete kom to koro bolal chuth yeah correct
Omiyo nyaka koro wayier mana jotelo maber mondo mi wago kura, mondo mi wago okang' mwadwaro mbele kacha kaka joluo. Ageno ni Azimio kod joka Kenya Kwanza biro winjre mondo gisetat wachni mapiyo piyo kaka nyalore. Ka bende odiochieng' ma kawuono igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro romo kata biro bago romo mar ang'wen ma bende osebedo godo kod jod bura mago mag riwruok mar Kenya Kwanza. Ka bende romo makamano mabiro tok jatend Azimio la Umoja Raila Odinga bende yande oromo kod senators kata jogo ma bende wuok e kweth mar Azimio la Umoja. Ka bende romo makamagi bende biro e kinde ma bende wanyalo wacho ni mano motelo ne mano yiero man bende biro timore kanyo kata biro timore mano mar iala monego bed ni timore. Romo nitie kae jo Kenya Kwanza gin gi weche gi magidwa ni sort out kaka ing'eyo ni ne gisengo jo Kenya gik modhuro kabisa kendo sama wuoyo ni gin gi pressure mang'eny kabisa nikech gin to gionge options, nyaka gimiyo mana gik mane gichikowa. Kendo wadwa hold gi them into account ama jo piny bro hold gi into account kaluwore kod gik mane gichikogi. Azimio koni be romo chiki aneno kacha asesome moluor migosi Raila Amolo Odinga wacho ni saa osechopo manyaka koro waket jogi tesre mondo gi deliver nwa gik mane gichikowa, kendo owacho ni kakoro tek to gik moko kaka ng'anyo mamuol ka an chun kendo wadogie wa revisit gie matin kendo nikech samoro ng'anyo mamuol notiyo gik makamago winjo ka wachore gie seche liekore gie sechegi. Ageno ne obro bedo ng'anyo mamuol ma ok ni mwando dhano ibro kethi. Ing'e ni gima osehinyowa kabisa Kenya kae ka ji odhi ng'anyo mamuol to vijande kawo advantage, giketho biashara mag ji, gik machalo kamago. Ageno ne ok bichopo kanyo. To ana nyalo wacho ni samoro ji ema kia, samoro bugo manwa yude jogi samoro bende duong' kabisa ma ok ginyal pong'e nyadichiel kata mana 100 days mu wacho ni samoro ok bi nyalore. Winjo kacha ka jalup ker osewacho ni miwauru time, bedur patient kodwa. Nosewacho no mede kata thuolo mar higa achiel monde. Yes. Ngisi ni kidhi skul matin tiwa inyalo riwo achiel kuom achiel tiyudo ni bugo mane giyudo kacha samoro en bugo maduong' kabisa. Ka bende bathe kanyo bende waneno ka podi gin mana weche gi ma bende osechwala kata petition mosechwala e od bura mamalo kacha madwaro mar mondo mi othich oko commissioners ang'wen mag IEBC. Wach makamano ne waselidhe gazet mar The Standard. Ka bende nyaka sani bende doho chungo chenro mar dayo dho jongoro mogirore ma bende dhi mbele e od bura mamalo. Ito boke mar 6 mar gazedni mar Daily Nation na Bonfesa mana mapiyo piyo kapok watieko kinyi makawone. Iluongo kae ni American philanthropist Bill Gates. Nyaka sani koro iwacho ni ipuoye kuom chenro no mar bedo health volunteer ahinya to e county ma Makueni ma bende wacho no odiochieng' manyoro ne nitiere pacho kae kendo anno kundike gazedni mar Daily Nation. Bill Gates ni en achiel kuom jogo man gi mwandu mang'eny kabisa piny mangima, kendo anto biro ne Kenya kae omora kabisa nikech en ng'atno ma is a philanthropist, ng'at ma otiyo sana ero ochiwo gik moko makonyo oganda, gik moko kaka weche chieth gi gik moko kaka weche dongruok, pur, gik machalo kamago. Kendo anto biro ne Kenya kae omora kabisa. Ageno ni biro ne Kenya kae biro miyowa matunda malong'o, kendo ageno ni kata jogo manyoro mogo Makueni kucha, gavana mama Makueni Mtula Kilonzo Junior nyo gibedo gi twak makende bagi winjore achiel ariyo adek ma kata kano dok Amerika, piny Amerika kucha to owenwa gimoro matin manyalo konyowa Kenya kae. Aka bende opuoyo kanyo jochiw thieth kata health volunteers ma bende yudore e county ma Makueni kocha. Ito boke mar 8 bende pod gin mana weche go ma otudore kod arita kwe pacho kae. Ka bende nitiere kanyo jatend migawo mochung' ne weche go mag arita Kithure Kindiki. Yes, Kithure Kindiki ni kae tycoon moro ni kae ma odwaro ni sirikal okonye mondo e wach mar aparo no nyiewo property moro maduong' to nitie kaka chande. Koro dwaro ni sirikal okonye mondo ne ane kaka haki mare, ratiro mare inyalo lu seche machalo kamae. Oparo ni ofil ni ratiro mare rochore
kendo property mobedo involved en mar pesa mang'eny kabisa. Koro dwaro jatend migawo mar chung' ne arita kwe Kenya kae Kithure Kindiki okonye gi wach nigi sacha machalo kamae. Mitantiere wach machielo momako wang'e gazedni mar Daily Nation ka watieke okinyi ma kawuono Boniface. Ok anyal wacho ni nitie wach maduong' mosemako wang'a kae. E gazet mar Daily Nation kae aparo ni wadhi maber gi twak. An gima nyalo wacho ma kendo nyalo medo en ni katieko en ni wach ma wacho chien kocha ka standard kocha wach mar fake degrees ni nyaka wane gima wanyalo timo mondo mi wabed joma beyo. Kok idhi skul yadhi skul rang kaka inyalo dhi skul mondo imed go oboke maber ma kata nafas ni yudre kamoro momi gimoro mondo itim tibedo ng'ama competent. Ok ni kichopo kacha pod ichako manyruok kodi ng'isi ni ng'ane chung' malo dhi tich akia ng'o tich momi be ok inyal tiyo in mana ng'ama ichoga hapana. Nyaka wabed joma beyo kendo wadhi skul. Oganda ma jaluo kaka asewacho chien kacha ne gin joma beyo kabisa kendo gihero gik moriere. Erokamano. Aka bende agombo ni wang'iane machinglo moro mantiere gazedni mar Daily Nation e ito boke mar 18 mana ka watieko. Ka wang'iyo machinglo makama king'iyo iluonge ni test tube mabende waneno ka nitiere jang'ad bura moro manitiere ei test tube kanyo to ka wang'iyo surane makare ochalo jang'ad bura ma wanyalo bedo ni wang'eyo ka bende nitiere jomoko kanyo ogirwako law maratong' kaachiel koda majana. Nitiere mano moting'o iluonge ni medal mano mondik PS nominee kaachiel kod CS position. Machinglo ni ang'iye kae ochopo kama koro moluor Chief Justice Martha Koome nyaka koro kisungu wacho ni she must come equal to the task. Nikech gima jogi temo wacho kae en ni weche koro tek vetting mar jolup migepe kae jo PS kod Chief Administrative Secretary odhi bedo matek kabisa nikech jatend piny Kenya nyaka balance regional nyaka take into account regional balance mwa wacho cha gender two-third gender rule tribalism odhi bedo wach matek kabisa to samoro mae opportunity ma jatend piny Kenya dwa tiyogo mondo oriwad jok mano chung' kode kano gidhi e yiero en wach matek kabisa. Ka bende ndik malo kanyo ni the litmus test litmus no ketin quote. Correct. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ichopo walidhne nyakwara Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet mar Daily Nation kaachiel koda The Standard. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanyo mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono gazet momori inyalo kawo thuolo mari idhi nyiewi bed piny isoma e yo makare. Wakaw yo matin tok yo marwa abiro duogo kod twak mokwongo e chenro ni mar piny kik idhi mabor. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa basi. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala.
Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of rumba. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhegore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, pinja ni pinjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Karanga foto. Machiegni Nyakwa Ramogi ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiechieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie ngolo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo, nyaka saa 12. Ma en chenro mar usiku sako, wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore. Ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter, @Ramogi TV, #Ramogi Night. Inube idalawa, kanyasoro dalawa. Inube idalawa, kanyasoro dalawa. Mitmaratari wawacho ni mitasali, pek meli. Watio matek jokanyana, nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Kolokol Instrumental, one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi fashion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mane Ramogi TV.
chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Dial *860 *419# to get Oyo Daktari. Erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV. Okinyi makawuono nyako Ramogi Ajwanga machiegni e twak marwa mokwongo e chenro ni maru piny. Kama okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod paro mag jod bura. Od bura mar 13 osebedo ka chwalo paro mopogore opogore pacho kae. Nyocha waneno ka nitiere jaod bura mano ma Kuria East no chwalo paro mar mondo mi omed kwan counties manitiere pacho kae, mar mondo mi opog counties mamoko kata ondus nyabath counties mamoko, mar mondo mi olos counties mamoko maluwo ka giwacho ni counties makamago nitiere kod group kata dhod oganda mabende winjo ni gitin to gin kinde duto iwegi oko, koro gidwaro ni olosnegi county margi mar mondo mi gin bende giwinje ber ma counties winjo. Ka bende komachielo bende waseneno ka jod bura ochwalo paro, kata nitiere jod bura mabende no chwalo paro mar mondo mi ogol oko term limit mago mar jatenda piny Kenya e pacho kae, mar mondo mi king'iyo jago mabedo jatend piny Kenya to ing'iye kotudore kod higni ma ok ni ing'iye kotudore kod terms mabende osebedo kotiyo gik mopogore opogore osebedo katimore od bura kacha. Ka bende jod bura nyaka sani dwaro no yiene moko kuomgi odhi one opira mabende biro tug mano ma piny ngima World Cup mabende biro tugi Qatar. Mago weche duto mabende wabro twake okinyi makawuono. Bende gin paro malew, bende gin paro mabende nyalo konyo jopiny e yore mopogore opogore. Wantiere kod wachno mar NGCDF bende magi duto wadwa twake okinyi makawuono. Ka bende okan kenda mar mondo mi wabed kod twaka maket kod mae. Antiere kod wela ariyo mabende antiere gode studio ka okinyi makawuono. Kapo nono ni ineno posters mabende ne wachwalo e mbui kacha odiochieng' manyoro, ageno ni iseng'eyo kata intiere kod maling'ling ni wantiere kod welo mane okinyi makawuono. Wendo mokwongo mabende obedo machiegni koda kae en jaod bura ma Kibra, mano mwalimu Peter Orero. Mwalimu cha isebolo piny kose mwalimu podena ena mwalimu? Mane miluonga. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Erokamano. Nyako Ramogi Ajwanga wendo mar ariyo mabende antiere gode studio kae en okila Kamaloka, mano Brano Nyango mabende dwa mana temo nono ni kaluwore kod paro gi mag jod bura. Bende gin paro kaluwore kod chik kose gin mana gigo magitemo kaso iye ni ochop kare to gin gigo mok nyal neno wang' chieng'. Machiegni ahinya Brano Nyango. Erokamano. Nyako Ramogi Ajwanga kata in bende kamoro amora mineno wa inyalo luwo twak marwa achiel kachiel kokale yor Facebook kacha kama wantiere live iyudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo wantiere live kacha iyudo Ramogi TV. Namba mar ote machuoka bende oyaw thuolo mano mar 2-6-000 inyalo oronwa ote mari. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kawachaka yanga twak mar okinyi makawuono wachak kodi mwalimu Peter Orero. Od bura kacho sebedo ka uchwalo paro mopogore opogore. Paro moko ichwalo kod jod bura, moko gin mago maga wanyalo wacho ni gin jod bura maga Kenya Kwanza, wantiere kacha kod jod bura maga Azimio bende. Ka wachako kod paro mabende ne ochwala kod jaod bura no mano mar Kuria East, mano mar Wakitayama, mar mondo mi olos counties mamoko abiche pacho kae. Paro makamae ponono bil makamano chwale od bura kacha nyalo bedo nani? Ng'eni ng'ato ka ng'ato ka ni od bura ong'iyo mana gima nyalo konyorego to kendo gima nyalo konyo jothurgi. Lakini Kenya sani kama wagike sani iyudo ka jopiny ywak ahinya ni
onge pesa kendo ngima mar ji sani ni matek. Omiyo rubura sani kwa chako bedo ni wadwa chwalo ni wamed counties mondo counties obed 52. Ting'enyi ma iluongo ni wadhi change constitution manyaka watere ne jopiny bende mondo otwagie. Okane ka jopiny biro yie gi wach jobura nikech counties ma wan go sani apando romo gimo winjo wamed ng'iyo ni to counties ma wan go ni to jok moyier ni mondo otine jopiny e counties go be gitiyo maber koluwore gi chik to be gimiyo jopiny gima gidwaro. Omiyo wachno kobiro e od bura kacha ok ang'eyo ni en leka to aseneno ka gima chalo ni dhi kele e od bura. Taparo ni kata kokele ji mang'eny ok apar ni nyalo yie gi wachno nikech sani kama wantie counties go oromo watiyogo koluwore gi kaka piny chalo. To gino ma hie momiyo marwa kitayama mar dwaro mar mondo mi ochwala bura makamae e nyim od bura kacha en ni kalore ni oganda matin kata marginalized communities mabende yudore e counties gi. Wantiere kanyo kod county ma Migori, wantiere kod oganda dhod Jokuria, odwano los county ma Kuria kowuok Migori, odwano los county ma Teso kowuok e county ma Busia, county ma Mount Elgon kowuok e county ma Bungoma kod Trans Nzoia, county ma East Pokot kowuok Baringo kod West Pokot, kaachiel kod county ma Mwingi kowuok e county ma Kitui. Wacho ni magite obiro kod paro makamae kaluwore ni oganda matin kata marginalized communities go ok giwinj makare ka gintiere e counties ma gintiere, matiende ne gidwaro no wegi, giwinjo no wegi oko ponono. Bende nadiera kose ang'o matimore e counties magwa? Igeni gimoro ni marginalized ni tinde kobiro e paro mar jo Kenya. Chon no ko wini community moro marginalized. Kaka Kuria wan korwa kocha, jo Kuria gi jo Watende no dak maber ahinya gi joluo. Kendo iyudo ni kaka marwa no en jaod bura maber kabisa. De ni omadhi gi joluo, de okobiro gi party mar UDA. En ng'enyo biro gi party mar UDA ka kocha. Tiende ni gin be gin gi ratiro margi kendo jogi oyie ni ginyalo yiero ng'at moro amora ma gidwaro. To king'iyo Teso, gavana manowuok Busia sani miluongo ni Ojamong. Ojamong en jateso. Kendo yiere gi Waluya to kendo yiere gi joteso. Tiende ni ok gin marginalized. Ng'ata ka in gi sera maber minyalo uso ne oganda, ibro yudo ni inyalo yieri kati bed ni iwacho ni in marginalized community kati bed ni ya community maduong'. Omiyo paro ma ji koro dwa biro go ni jomoko ok ni giratich gi ok ane ka en gima paro malera ahinya nikech kata sani jo West Pokot iyudo kuma ne ok ogoye kura. Kane ji oduogo kura bang'e, jok mane odonjo, jomoko ne ok odonjo kata gi UDA. Tiende ni gin bende gin gi ratiro mar rwako jok ma gidwaro kaka oganda gi. Kaluwruoki e twaka Brian Okinyi makawuono, wach makamae, paro makamae mar mondo mi ondus counties moko, olos county moro, koro county iloso kowuok e county kwatiyo kod ranyisi mano golo Kuria, oganda dhot Jokuria mar mondo mi koro waber kanyo kod Kuria county. Wach makamano koro biro medo kwan counties montiero gode pacho kae kowuok e 47 nyaka 52. Ka wang'iyo in kaka jalony wechego mag chike, in kaka okil, bende en paro ma ponono, en paro maliw manyalo konyo jopiny ahinya to jogo mawinjo ni gin jogo mawuok e oganda dhot matin kata mago ma marginalized? Erokamano Joyce, kendo ne jowinjo ayie gi gima mheshimiwa japuonj Orero wacho, kendo ayie ni weche county gi gin weche ma nyaka terne jopiny. King'iyo kaka chik dwaro kendo king'iyo kaka pen chike Constitution of Kenya ondiko kaka counties onego bed ni ipogo, inyalo iyudo ka counties onego bed ni ipogo gi IEBC kendo nitie process ma nyaka kadhi kidwa lock boundaries. Kendo ayie gi gima mbunge wacho ni wach marginalization ni en wach mi itiyogo atiya mondo ng'ato odhir gima odwaro, nikech king'iyo maber county jogo ma wacho ni gin marginalized, pend chike oketo kaka onego bed ni gibedo included. Emomiyo inyalo yudo ka
governors moseyiero county executives margi iyudo ka communities go obedo represented. Inyalo yudo ka kata county ma Migori executive ma governor Ochila yako oyiero nigi jokuria mang'eny kendo kata mana Teso kaka governor Jamongo osebedo nitie joteso mang'eny. Koro pend chike ogolo yore makare mag ensure marginalization is eliminated. To kendo king'iyo spirit, iluongo ni spirit of the constitution, en ni kantie wach mora mora mar marginalization bedo iketho kata bedo remedied gi inclusion, not seclusion. Matende ni okber ka kiwacho ni wan othichwa oko, okber ka watiyo gi chik mondo wathichwa oko kabisa. Chik oketo yore makare mar luongo joma neno ka othich gi oko, luongo gi pamoja mondo gimbe gibed gi participate gimoro amora matimre e pen chike. To daher mondo awach ni mbunge moro amora nigi ratiro mare mar kelo mbaka moro amora mar iluongo ni bill e bunge mondo ji otwage. To aneno ka proposal mora mora miketo sani, especially sama wawuok nyiche ka waya e yiero, aneno ka proposal mora mora monego bed ni kelo sani onego bed ma dhiro wa mbele, mok duokwa e weche mag competition ma wayae, mok pogwa zaidi. Kora aneno ka mbaka mar pogo counties no to aneno ka yiego kendo king'iyo kata judgment mar Court of Appeal gi mar Supreme Court kaka nowacho kaka onego bed ni boundary delimitation itimo, nitie process mar boundary review. Emomiyo constitution wacho ni IBC onego bed ni review boundaries after every 8 years. Kenda apani the last time mane gitimo ne 2015. Kora apani the next time ma onego bed ni gitimo the review and either 2024 kata 2023 kata higa manyien. To kapod entiere mana kuomi Brian, iwacho kanyo yo makare ni achendo ni kata mar keto boundaries kata mar keto tong e counties kacho nego bed ni timo kod duol mochung' ne yiero e pacho kae. To ka wang'iyo counties ma kamagi wantiere kod county ma Migori, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Baringo, West Pokot kachiel kod Kitui masani kod idwa ndosi mar mondo mi olos counties machielo. Ka wang'iyo counties ma bende idwa losa kowuoka counties mamoko gi, ka wang'iyo kata oganda dhot Jokuria, Teso, mago Mount Elgon, East Pokot kachiel kod Mwingi. Bende jogo ma bende odaka kuondego bende counties go ka wang'iyo kata in terms of jogo mantiere kuro kachiel kod mana kata kaka wang'is la duong' mare bende oromo loso counties kose mana garama maponono nyalo medo ne budget ma pacho kae. Ka chako kodi Brian. Aparo apani kaka ne japuonjo wacho ni sani kibeto for example Migori County. Apani Migori County tin a population gitin kata jo Kisii. Kidhi induso Migori County iwe Jokuria. Apani Kuria constituency, Kuria nigi constituencies ariyo. Koro kidhi induso gibedo gi constituencies ariyo, kasi idhi chaki induso Baringo, idhi induso Pokot. Apani mano dhi bedo mana burden moloyo ne jopiny. Kendo aneno ka ingini county kobiro nikech pend chike wacho ni county be nigi structure mar government. Nikech kinduso county okopimo ni koro governor bobedo gi ministers gi ariyo kata gi wabunge gi ariyo. County ka county nyaka bed gi county assembly margi, nyaka bed gi county executive margi, kendo nyaka bed gi budget margi. Matende ni kipogo county mora mora machalo Kuria imedo a burden to the taxpayer nikech nyaka wadwani wabochulo MCS mang'eny moloyo kaka wachulo sani, wabochulo county ministers mang'eny moloyo kaka wachulo sani. Koro aneno ka weche made counties madondosgo nyalo timo
gigo pod inyalo tim gi systems ma wan go sani. Kamano. To mana kaka isewacho makare ni ka opog counties makamagi matiende ni wabro bedo kod medruok e kwan ka wang'iyo kata woman rep ma bende yudore counties ma pacho kae kwan margi biro idho malo kaluwore ni biro bedo 5 machielo matiende ni koro gibiro bedo 354. Ka wang'iyo senators bende kwan gibiro medore kod 5. Wang'iyo jod bura kacha bende kwan gibiro medore kowuok e 416 nyaka 426. Ka wang'iyo kata pesa mosebed ka imiyo counties gi, pesa makamano bende koro ibiro ndusi. Kondus pesa makamago Mwalimu Orero, ponono nyalo kelo chochni kata e yore mag counties kaka counties go sebedo katiyo kose onge pogruok moramora mobro kelo e counties ma bende ichano kata inyalo ndusi kaponono ni chik makamae okale od bura. Aparo ni parono kaka wan jo od bura king'iyo kaka Kenya en sani. Mokwongo revenue collection marwa kapok wang'iyo pesa midwa pogi ni piny emomiyo wan gi gowi ma about 8 trillion. To ka koro pok wachako choko pesa revenue collection ni piny, ere kaka wanyalo dhi medo pesa ka wawacho ni county ka county miyo kaka 35 billion. Ka koro gin counties 5, goane ni mano un jokwan watu ng'itinde weti, goane ni mano okelo bilion adi, donge ni bilion 100 gi wiye. Koro bilion 100 gi wiye ni wadwa tere county gi. To mokwongo wang'iyo ni to county gi gin gi ji adi, to population gi romo nade, to constituencies gin go adi. Gimowinjo waket chik ni mondo kamoro bed county nyaka waket ni ubede gi constituencies kata 10 kata 8, to ji population bendo bede kata 1 million kata 600,000. To kwanyal kao nwaloso counties matindo tindo nikech giwacho ni gin marginalized. Awachi ni koro wadhi Mwingi. Kwa ng'iyo Mwingi kanyo ma vice president, former vice president no wuoke iluongo ni Stephen Kalonzo Musyoka. Tiene ni mondo idhi mi gik mi bedo vice president, tiene ni omiu thuolo mar rito piny gi jopiny. Omiyo wach moro ni kun moke owit oko, marginalization chalo ni owit gi oko kaka ei sirkal to gi dwaro mar jopiny. To ma kuonde ma iwacho gi okwane ni owit gi oko en mana ni koro winjo jok moyier governors kono omi oket development kamora mora magintie. Koro pesa no kondusi to dhi miyo Kenya chako bedo gi gowi mang'eny moloyo. Sani wadwa pesa mwachulo gowi. Koro mano gima ok winjo timre nikech jopiny biro hinyore, ng'ata biro hinyore, sirkal be biro hinyore. Nyako Ramogi Tv podi wantiere twak okinyi makawuono antiere twak kae kod jaod bura ma Kibra Mwalimu Peter Orero kaachiel kod okila Kamaloka Brown Onyango ka watwaka kotudore kod paro mag jaod bura. Ichwalonwa ote mari penjo moro amora minyalo bedo godo, wabiro somo tok yo matin ma bende wakawo gi sani. Kik idhi mabor. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, ras, reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, wateri e golo machon. Tich abich, sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10:15 odhiambo, nyaka sa 12. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani, duond gini oseyudi. E lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Moningo watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building wa network gi health department. To kod mamoko. Jalieta kelo ni duol gi chienge sukangeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' kendo erokamano kuom tudri kodwa gi lak sechegi kaponi e kitudori kodwa pok ilewa ahinya kalore ni koka wadonje tielo mar ariyo mar chenro kata mar mbaka mabende wagoye chenro ni mar Rupinyo kinyi makawuono ka ntiere kae kod welo mano okil Brian Onyango ka achiel kod jaod bura ma Kibra mwalimu Peter Orero ka wagoyo mbaka kotudore kod paro mag jod bura singo nene abro somo moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono ka wadhi mbele kod twak marabro mana somo ote matina ahinya. Ote mar Flora kantiere Kajiado wacho ni BBI ne dhi konyo kod weche mag dongruok ne ji te e counties 1 man 1 vote 1 shilling. Wach counties abich manyien ok en paro ma wanyalo wuoye gi sani. Gavana ka tiyo owuotho e the whole county mane ogone kura mar mondo mi jopiny duto owinja ber maromre ma weche mag marginalization to koro waweyo chien. Kasomo ote mabende pod aneno ka uoronwa kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Vitalis Ochienga wuodege makarari wacho ni an gik moko mako dhoga gi pachgi giwacho ni owacho kae ni onego bed ni gilosonwa uchumi mondi eka giwach weche makamago. Ote machielo mar Yasmin Fazaka Fireboy owacho ni jod bura manigi paro bilago mago paro mag loso counties mamoko wacho ni hakuna lilo ka counties 47 otamo gi manage gidwar holo omenda e pinye moko kaka USA koro
koro 50 gi something gibiro nyalo mago wacho hakuna oneno waka entiere Embakasi East mano e gwengego mag Soweto ka bende Okoth Osonga wacho kanyo ni #Rupinyo wacho kanyo ni paro mar medo counties ok ber gi sani pesa onge ma ichopo godo chenro go kata paro mar golo limit ok ber mano bende atwak machielo ma bende wabiro bedo godo kanyo mano mar golo term limit mar jatenda pinya amora e pacho Kenya kora Mugejo podi medo oronwa ote mari penjo amora wabiro somo ka wadhi mbele kod twak marwa e pacho kae ka wadhi mbele kod twak marwa Mwalimu Peter Rero ka chiel kod Brian Onyango ka chao kodi Brian Onyango ka wang'iyo paro makamae masani koro ichwalo kod jod bura ne wantiere kod mano chenro mar BBI ma bende nochako kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ka chiel kod Raila Odinga ma bende wanyalo wacho ni nyaka sani paro makamano noruombore piny BBI bende ne ntiere kod paro maket kod magi ma bende mar BBI chanen mar loso kuonde chung' od bura mamoko ka wang'iyo kod mae masani koro ntiere jod bura moko machano mar chwalo od bura kacha pogruok nitiere kose gin mana weche machal wanyalo wacho ni ji gin mana makama kato lewni ema giloko king'iyo proposal manokel gi BBI ne nokelo proposal mar medo constituencies 70 hapa ni gin 70 kendo king'iyo gi constituencies gi kaka ne gidwa medo gi no poggi kendo ne gibedo distributed evenly across the country kendo ntie consequence mar medo constituency mateni samora mora mi medo constituency imedo mbunge kendo imedo mbunge achiel mateni ni jatelo imedo ng'at achiel jatelo moyier imedo ng'at achiel lakini king'iyo masani counties kimedo 5 imedo mateni ni imedo governor imedo senator imedo woman rep kendo imedo members of county assembly apani parogi opogore nikech mar BBI cha naneno ka ne en nong'iye kendo nong'iye e weche representation nikech nitie one thing about representation a parliament kendo there's also something about marginalization kendo king'iyo kaka ne jo BBI okelo margi aneno ka mar BBI cha ne chalo ka gima ne kelo twak moloyo e bunge nikech bunge ema loso chike ema loso pen chike to aneno ka moro ni to chalo ka gima dwa pogo communities kendo dwa pogo Kenyan communities are already catered for in the governance system kendo ingeni parliament other than CDF parliament onge ratiro mora mar manage executive funds to kidhi medo county governments idhi miyo gi ratiro mar manage county funds kendo budget dhi medore either budget dhi medore in terms of pesa dhi dwarore atamalo maduong' kata pesa ma already osemi counties moko dhi dok piny nikech idhi majo moko monde koko mijo moko to korka kori Mwalimu Peter Rero wachno mar medo kata chuogo counties moko oket kod mano manentiere BBI kosi korka kori kaka jod bura inene nao ket mabiro en mani wadhi tiyo gi pesa mang'eny kata ne BBI kata en county lakini pogruok ma kinde kaka wakili osewacho en macha ne ng'iyo jod bura mane wacho ni one man one shilling ing'iyo ni to ji nitie e constituency ni maromo nade n'ing'iyo population distribution mang'iyo ni ka pesa ni odhi to dhi ne ng'ama chalo kama mane magi theory mane oketie kuom BBI ne ong'iyo representation lakini mako biro counties nigi budget ne mopogore iyudo ka sirkal nigi national government to gi county bende governments iyudo ni koro wadhi bedo gi budget mang'eny nikech kacha wadhi keto ministers mag county dhi bedo kacha PSS mag county dhi bedo kacha the MCS dhi bedo kacha to gi ji bende medhi yiere iye kanyo
idhi yudo budgetary allocation dhi malo kabisa. Lakini kaka iwacho ni jogi joka mano bende dholuo maber nikech sama ni manyo BBI to jomoko ne kwer ni ma koro dhi miyo pinywa ni dhi bedo marache wach mag pesa. To koro sani gidonja ni to jomoko bi osieko ni ngenya wakelu osebiro ni kendo koro gidwa counties. Kare weche mowacho ne jopiny gi kwase wache to ok tiek kata higa to wasechako gi mekwa. Omiyo wan jood bura nyaka wang'i ahinya bende kaka wan gima wacho ne jopiny to be gima wadwa timo ne jopiny. Kopogore kod parono kata mar chugo counties mamoko abishe pacho kae manyalo medo kwan mag counties mantiere pacho kae, paro machielo mabende jood bura osebedo godo ahinya to mano mabende nochwala kod jaod bura mafafi Sala Yakuba. Mano en mar mondo mi thuolo mar jatenda piny Kenya mar mondo mi obede ofisa mar mondo mi king'iyo odwano loke kowuok thuolo mar tam 2 ni koro kik ng'i tam limit ma ng'ato osebedo godo kaka jatend piny to koro ng'i katenore kod higni ma bende ng'ato nitiere godo manyaka sani wacho ni ponono onego bed ni imedo age limit mar jago monego bed ni bedo jatend piny Kenya mar mondo mi ochopa 75. Paro makamano ne waneno ka jood bura moko kata mago mag UDA nobalo kode paro. Ang'eyo ni sebedo e od bura kacha wach makamae iwinjo ka wachore nang'o? Aparo ni nitie jomoko mabiro e od bura ni kech ji dhi od bura gionge kata gi historia mar Kenya ka. Ne wan gi gimoro ni de jure party system kata kele de facto party system matiende chon e Kenya ka ne wan gimoro ni single party ma gima ne ng'ato dwa timo kata election mar president ne ongega ni winjo mana ni Nyayo osebedo president kata ng'ama chung' kode onge kitembo ni chung' kode to kiny winjo ni oseteri nyando. Omiyo ne nitie struggle mar keto Kenya mabede multi party ma kane 90s early 90s okelno multi party emomiyo ji nochako chungi president. Mano was a big step mondo jo Kenya ng'e ni wawuok mabor. Koro ma obiro makogik 2010 jo Kenya neno ni ok wanyal bedo gi jotelo madwe tiyo wa nyaka chieng' to wan gi tribes mang'eny be Kenya ka 42. Omiyo ne views nokaw kuom jo Kenya te mo ne ni Kenya ng'ato ti igni 10 kende mondo wene wadgi igni 10 kata kane okne Yesu duogo lakini igni 10 no ka in jatelo maber oromi tiyo ma ikony jothur. Lakini chon kwarwa ne konia ni kidwa ng'e ni ondieko dak e gunda dhi kaw kidi tiba kiba kidi e gunda to ndiegi modak kanyo biro wuok gi ng'wech. Omiyo jaod bura chan kaka nene pacha ene ochalo ng'amor no ba kidi e gunda mondo ji winji to diegi makanyo go giwuok koso ok giwuogi kidi mano bayo ne omiyo kori penjo wa penjo ni to wapare ang'o. Omiyo jok manore go winyo dito jo Kenya wachang'o e wachni to be wan gi ratiro mar change limits to wachni kano biro na neno nyaka jo UDA jo Kenya kwanza no wuoye mateka e parliament ma wacho ni moro no wacho ni owinjo wang'i kaka wadwa loso chumi kar keto gik manono machalo kaka term limits no. To wan warite wang'e ni samoro dhi biro mbele ka to wanyiso jo Kenya ni kubiro ma constitutional change manyaka tere referendum koponi gi chuno ni kale parliament jo pinyo goe mol bede rataro kabisa. Akabendo nyalo wacho ni nyaka sani term limit mano mar jatend piny atiyo e pacho kae ne ochako tiyo e pacho kae higa mar 1992 mano tok ka ne wanyalo wacho ni e kinde mabende ne osegol mano katiba machon ma pacho kae kendo koro e bwo katiba manyien mar 2010 bende nyaka sani koro osebedo kotiyo ni jatend piny ka jatend piny onego bed ni tiyo kuom thuolo mar higni 2 tok mano to koro iweyo thuolo idhi e rutaya ng'ama chielo kendo kawo telo kowuok e lweti. Brian in kaka jalos weche kata jalonye weche go mag chike paro makamae mar mondo mi ni ponono term limit kik bed 2 to koro ng'i kaluwore kod higni ma ng'ato nitiere godo ma koro ponono kichopo higni 75 mano to koro ok inyal dhi mbele kod bedo jatend piny. Bende en paro ma nyalo neno wang' chieng' ka ponono no chwale e od bura kacha ahinya nyakwa ng'iyo e yor chik. Erokamano Joyce. King'iyo kaka chik dwaro kendo king'iyo history mar
kuma ne wachope mondo wandik ni elections shall be held on the second Tuesday of August of the 5th year. Matene ni every year wangeni every 5 years wangeni nyaka wabed gi elections kendo wangeni nyaka tarik ma elections onego beni timore. King'iyo history mano kelo wakanyo en history mar not only mar kaka jo Kenya, ten history mogol kata Africa. Nikech king'iyo kaka dictatorships chalo in the African continent, dictatorships okel not because of age mar ng'ato, but because of age mare in power. Matiende ni democracy onego bed ni ing'iyo kalure gi opportunities kata igni misetiyogo e telo, not igni misedak e pinyni. Koro king'iyo proposal mokel gi MP ma Fafini, otemo wacho ni ng'ato nyalo bedo president. Wach ni ng'ato chako bedo president at the age of 18. Onyalo bedo president for over 50 years, or over 60 years. Mano aneno ka it is a precursor and chako dictatorship e Kenya. Kendo kaka japuonjo sewacho en ni ng'eny proposals mabiro sani gin proposals mag iluongo ni testing the water proposals. Matene ni wabunge dhi biro gi proposals ma inyalo yudo ka ng'eny gi ya kata e serikal matiyo, moko kuom gi ya e donors ma pinje maoko, kata even other opinion shapers, the NGOs and all that. Koro aneno ka this proposal is just the beginning of a conversation. To aneno kalure gi kaka weche dhi, aneno ka ng'eny jopiny to wacho ni mae en ndalo mag mudho mok gidwa doke. To king'iyo kaka katiba wacho, kendo katiba nentie process mar kadho katiba, kendo katiba wacho ni gimora mora ma affect the office of the president, kata gimora mora ma affect term limit of the president, nyaka ter ne jopiny. Matene ni mago achiel kuom gik ma kata ko wache bunge, kata wawach ni jobunge odhi okadhe. Mokwongo mana achiel kuom gik ma jobunge nyaka kadhe 2/3 of jobunge. Matene ni kaka bunge, nikech apani sani bunge kaka chalo e parties en almost 50-50. Kendo matene ni 2/3 ok nyal chopo. To kochopo 2/3, wach kata no chopo 2/3, nyaka tere back to the people, kendo referendum nyaka tim. Apani watch term limit is very emotive, nikech king'iyo BBI kaka nobiro, BBI ne kelo a system of governance ma ji te were going to be involved. Matiende ni focus ni work from the presidency. To king'iyo ka mbunge ma Fafini osechako kelo the focus to the presidency, inyalo wachi ni this is a plan to create an imperial presidency, ma president no powerful, ma kodonjo telo te en monyalo loko gimora mora ma onyalo loko kata tam ne mar beti office. Kora neno ka lieko ma mbunge ma Fafini okelo en liek ma jopiny bodagi, kendo king'iyo kata history mar constitution, nikech kata judgment mar BBI Supreme Court nowacho ni a constitutional provision mora mora mantie katiba nyaka ng'i kalure gi history mare. Matene kata ka court emo odhi ong'iyo history mar provide for a term limit ni, magi ma aneno ka court nyalo thicho oko, nikech oken gima promote the constitutional ideal mar jo Kenya kaka ne gidwaro. Ilere yo makare ahinya. Nitie wach midwa medo kanyo? Ng'eny kan gokil kamalo kaka to mulo fuoni ni mag chike. Ofuono chike makare ahinya. Makare. Koro an bende winjo nyinga omeda rieko matin kaka jaod bura. Janeno mago bende aneno ka oro bunge emomiyo moko kuoma gikelo mosh. Kingiso wa nyingi, iwacho ni in Assis Mama Boy Maro Yugis, iwacho ni gima mora piny tek ne ji te, kik giket negi ji kaka jo Uganda
owe temowa koda wach maket kod mano ka samarwa mabende no miwa dhi mana mapiyo piyo kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono wachno mar medo kata golo oko term limit mar jatend piny Kenya wacho ne en wach mabende ponono nyalo duoko piny Kenya chien. Bende nitiere paro moro ma nyaka sani wang'eyo ni World Cup biro chakore ayanga e pinyno mar Qatar, to nyaka sani nitiere maling'ling maliekore ni nitiere jod bura 15 ma bende onego bed ni wuok e pacho kae ka bende gidhi neno opira no mar World Cup e pacho kae. Gino mabende wanyalo wacho ni ket kod mano mabende notimore higa mar 2018 mak mana ni higa mar 2018 20 ema nodhi wang'ni to gin mana 15 kende ka bende ipogo gi kidieny mopogore opogore. Higa mar 2018 ne waneno ka jod bura 14 nodhi kacha, senators 6 ka bende omenda mane gitiyo godo mabende iwacho ni nochul kacha kaka air ticket kata mano mar ndege mane gidhi kanyo ne en maderoma milion 8 ka bende mano mabende iwacho ni en per diem mabende nomi MPs mano mabende miyo gi odiochieng' ka odiochieng' ne en mano maderom shillings 82,000 gi 86,200 aka bende nitiere omenda mopogore opogore mabende wanyalo wacho ni ne gibedo godo ahinya to e magawa moko ma nyaka gibedo e magawa manyadhi kata manyasi wanyalo wacho ni pono ne achiel kuom gi mosewal mandi ni gin kanye 800 paro makamae mar jod bura dhi mar mondo mi gine World Cup. Par ni pesa monego bed ni gitiyo godo en pesa mar jopiny, pesa miluongo ni taxpayers money. In kaka jaod bura Mwalimu Pitorero bende en paro makare ahinya ni jod bura wuok kae kadhi Qatar gidhi gine World Cup giwacho ni mano ponono nyalo miyo gi rieko makare ma gin bende gidhi sumo paro mar kaka ponono piny Kenya bende nyalo bedo koda kata nyalo bago tuke makamago ma international. Kita kama dinyi ngenyan just sport. Kaka anya wuyo kaka ja sport then wuyo kaka ja bunge. An kaka ja sport ta anyalo dhi nikech an gi skills makadhi kucho tanyalo duogo advice jo Kenya ni owinje waket sport mar Kenya e kiwango machalo kama. Mano koro kaka ja sport. To kaka ja bunge ingeni jopiny ka ine bunge kacha to ging'iyo ni to bende pesa margi magisechoko be utiyogo maber. Nyoro na penjo chairman mar committee en ben just sport maduong' ahinya no captain Kenya team 15 years volleyball Kenya volleyball team iluongo ni Dan Wanyama en chairman mar sports committee. To nyoro kana wuoyo kode to nokona ni ji wuoyo to wach no poko odhi through maling'ling liekore ni moko kuom gi dadhi Qatar. Nitie moko go nitie be maburo dhi kendgi kigin mar neno World Cup nikech Qatar chiegni en mana bathwa ka to jogo ma dwano dhi kaka MP kana wuoyo gi Dan nyoro to nokona ni wachno pok speaker approve. Speaker bende liekore ni en achiel kuom jogo ma bende dwa dhi somo pare weche mag tuke. Kanyo to kanyal wuoyo ahinya nikech an na wuoyo gi chairman mar committee mar sport nyoro kar sapagare to nyaka nyoro no ne speaker poko owalo ni jogo nyalo dhi kata ok ginyalo. Koro okadwa kelo vumi ni jogi osedhi kata nikech committee no na poko bedo approved nyoro. Lakini samoro nyalo yudo ni kaka Kenya sport mar Kenya osedhi piny ahinya. Nyaka wang'i kaka wanyalo chiero sport mar Kenya ahinya football nikech higni 2 mosekalo kata league okwago to ma football en biggest industry e piny mangima. Koro nyaka wabed gi mukakati mwanyalo chiero go sports e Kenya ka. An mane gima nyalo wacho kaka jaod bura. To bende par ni magi duto timore kinde mabende ichano ng'adi mano omenda mabende jod bura kata jotelo tiyo godo ahinya to ka gidhi e wuodhe mag pinyoge ma ok bende ichano ng'ade kod atamalo 30. Brian in bende ang'eyo kopogore kod okil bende nyalo bedo ni janon weche mag siasa paro makamae bende paro ni en paro mabiro konyo japiny kaluwore ni sani ngima wabunge go dhi otiyo gi pesa serikal